Kwa kanyo ni mutni ne onene od bura mar kaunti ma Homa Bay bang' kane otam kweth MCAs moko 8 donje od bura no kinyi ma kawuono ka itudogi kod chenro mar dwaro thicho oko e apisi jatend kweth mathoth e od bura no miluongo ni Richard Ogendo. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miwa ler mar wachni. Dhoranga jod bura ma kaunti ma Homa Bay ne olokore kar rakruok e kind kweth ariyo mag rowere kod MCAs 8 mane ng'ur ni olornegi oko kendo tamgi donje e od bura no kinyi ma kawuono ka ichudogi kod chenro mar dwaro thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo. Kweth MCAs go mane omanre gi kweth rowere moko ne otemo yungo dhoranga od bura no mondo ne gidonji thuon bang' kane oselornegi oko gino mane okelo koko bang' moko kuom rowere monjogi kendo darogi e dhoranga od bura no. Ne ochuno MCAs go mondo tom ng'wech mar reso ngimagi bang' ka kweth rowere masiro kweth machielo hewogi kod teko kendo tamo gidonje od bura no mane gidwa donjo gi thuon bang' kane odinnegi oko. Kuom juma achiel mokalo, rumbi osebedo ka fuong'ore e wi paro mar thicho oko jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo. Kata kamano, Ogendo kod sipika mar od bura no kaachiel kod MCAs bura mane nitie bura no ne onyiero paro ma kamano ka okoni kwe nitie od bura no kendo seyo jisa mamoko e kaunti no kuom temo kelo koko e od bura no. Chieng' manong'ondo tho nawacho ne ane mane manya mondo jomoko ne gitieko gi gavana. Opo ne ng'ato wuok oko ne odwa biro gore gi assembly, owuoga oko kaka en, owe tiyo gi jomoko, ogol machineries ge, obi mondo meji omenyana ka. Jo umanyo umiyo pesa go biro ka ji 7 kende kol marach. So majority position mar majority leader ne okabede gi thuon, but members 40 gi nitoka abede nyaka 2027. Kela pachi no mondo jowuoyo maber. To kiki bigi weche manono. Pika mar od bura Polycarp Okombo bende ne okwedo rumbi moko ni nitie paro mar thicho oko jatend kweth mathoth no ka okoni mag gweche mag siasa kendo onge paro ma MCA moro amora osetero e apise mar golo e apis jatend kweth mathoth Richard Ogendo. Pok ayudo barua moro amora e ofisa makwayo ni mondo gol majority leader. Koro gik muwinjo kiwacho ni dwa gol majority leader go gina gik social media. Onge mosekelo ofisa kata chiel. Magi nyithi kiye mar former speaker ma pod oko accept ni weche oselokore. So you want to say that any external forces which wants to interfere with the assembly, we will not allow, we will not condone, we will not, and we will ashame them. With MCAs mane otam donjo od bura no ka otelne gi MCA makanya mwako logi ward David Olo gi nyawadgi makanya duto Apopo Lentana to koro seyo jatend kweth mathoth e od bura no Richard Ogendo magi wacho ni nyayo mibadhi kotelo maragoko mar sando MCAs kod jotije mag od bura no mani kod paro mopogore kod mare. Giwacho ni wan wathin onge numbers. Ka onge numbers wanja beriyo. Tang'o miyo gitamo no kod assembly. Nikech kata osiepe gi mag assembly kanyo mosiepe ma joti dena no osego kogi mondo gole. Ogdo mana wuoyo. Mano omiyo kod dwar ni wadonji mondo wachak process mar wacho ni ogombulu mondo gole. To gombulu no ken ma okero majority leader MCAs mar ODM e assembly kata genji 43. Modong 46. Modong 8 ginjo independent. Out of 46 gi almost 27 osekono dwaro Ogendo. Ok nyal wuoyo on any matter ka okupenyo ng'ata achiel. Kawuono adwa nyiso ni de wayud thuolo no. To samo wuoyo kod majority leader would be no longer be the majority leader. Nikech timbe maricho motimo, leadership, corruption and mismanagement. To kadino take a vote mabo luoro kata in future okang'e wakubiye. MCAs go bende ne okoni onge ng'ama biro umo dhogi kata tamo gidonjo od bura no ka giwacho ni lweny mar kelo lokruok kotelo makare od bura no gibiro go nyaka giko ka gikone Ogendo mondo oyo nying gavana mar kaunti no e weche mag assembly. Sama wene nitie jomosechungi to jomochungi gi gin joma tindo te to gin gi families bende matindo monego bed ni gi take care kendo rango gi. Sani gisewe gi tich kendo osenyisgi ni mondo gidog dala nikech ok ginyal tiyo nikech gi associate gi jomoko magiparo ni dwa golo gi e telo. One we have refused on kwanya bedo choir members. Gimara to biro wache kaka en and governor gimanya kinge Ogendo ng'e mala no se lose touch gi members. Gima chande ne nyaka no dragi lweny ni mondo idonje mondo ine kaka inyalo protect. Ogendo en ng'ama inyagol nikech wan manor wake.
ka members ol kode ni dwa gole, igole agola tichak irwako ng'ama chielo. And Jeff, I'm not interested to be a majority leader. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuok waduogo to wadonjo e mbaka gi Senator Eddie Oketch ma Migori osechopo ka sani wadhi go